Arita noridi e chuny boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mane ochan bagi e chuny bomano kama ne rawere obwogo monjo kar jot maduong' ma jatend piny Kenya. Thoth apeyni ne olor kendo jolweny ne ool e chuny bomano mar jiwo arita kaka yor geng'o kethruok mar mwandu mane onenore mane onenore ng'anyo ma tich ariyo mano mokadho. Lydia Okeyo nigi ler. Bang' od bura kadho chik ma yiene jolweny kawo ting' mar jiwo arita e thurka, lokruok ne obedo e kit arita mane oketi e chuny boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mane ochan bagi e bomano. Okinyi mar tich ang'wen, miche gi miche mag jolweny nochokore alap ma Nyayo kama nonenre ka gima ne imiyogi chenro e wi kaka gidhi rakore gi jong'anyo. Bang'e ne giwuok gi gechegi achiel kachiel nyaka e chuny boma ma Nairobi kendo opogore e kidienje ka jolweny moko nochwal nyaka e kar jot ma jatend piny Kenya. Ma en kaluwore ni jong'anyo nosingo monjo kar jotno gino mane ok otimore kaluwore gi arita mapek. Jong'anyo manok mane owuok oko mar ng'anyo ne ok onyalo chopo e moko kuom apeyni machiegni gi apise mag piny owacho kaluwore gi arita mane oridi. Nyakoromo Gajwang' e kinde mokalo mag ng'anyo, farese mienogi ni itiyo godo e rakruok gi jong'anyo ka bende nilawo godo jong'anyo mane ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano, kawuono ne gidong' kochung gi mana e dho doho mamalo e chuny boma ma Nairobi. Kaluwore gi mano manyalo bedo luoro kotenre gi monj mane otim e od bura tich ariyo mokalo e kinde ng'anyo, od bura ne olor kendo kata mana chenro mag od bura ne ok odhi mbele ka jolweny noketo arita mager kendo loro apaya madonjo e od bura. Seneta ma Kilifi Stewart Mathayo oseotendo od bura kuom chungo chenro maggi e kinde ma piny Kenya kadho e kinde mapek kendo emonego gitwagi e wi yore yudo konyruok ne oganda. Bunge hata wakati wa vita, ikiwa nchi yetu itapigana na nchi ingine, even when there is war, parliaments all over the world, they don't shut down, they don't run away from their responsibility. We are seeing here the National Assembly is running away from its responsibility. Hivi sasa wako likizo na hatuwezi kujua, mimi sijajua kama National Assembly, bunge la kitaifa litarudi lini, lakini sisi bado tuko. Oseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom rwako jolweny e rakruok gi jong'anyo ka bende owacho ni en kod geno ni oganda mane owito ngimagi biro dwaro ratichgi kokwa jatend piny mondo mi olok pache e wi kaka otayo piny Kenya. Rais, don't take us that direction. As a president of this country, you're supposed to protect the interest of everyone and not your own personal interest. Wewe kama rais, please, right now, stop it. We have had enough blood. We have enough blood, and please don't add any other blood on your hands. Because all these children and all families, all eyes are on you. Lazima jamii na ndugu ya wale ambao walifariki ama waliumia waweze kushtaki serikali, na hapo quantum of damage ndio itaamuliwa na koti. Apise mag sirikal nodong' kolor odiochieng' mangima kochakore gi od bura, doho malo chutho kaachiel gi apise mag kaunti ma Nairobi City Hall ka bende no ol jolweny e chuny boma mar rakore gi jong'anyo mane igeno ni nya chopo e chuny boma ka sa asaya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.